Jochiw thieth mapimo tuoche e laboratori e kaunti ma Siaya koro chako ng'anyo margi ayanga bang' Ten County norem chopo e tim winjruok mar medogi osara kod bero lwasi mar tich. Jochiw thieth go ywak ni Ten County no osebedo ka ng'ado omenda mag okumba mag thieth mag SHA e osachgi, to kata kamano ok ginyal yudo thieth gi okumbano e kinde ma bengi bende koro okumo thothgi yudo hola, gino ma koro chunogi mondo gibol tijegi. Magi biro e kinde ma ng'anyo mar nurses e kaunti ma Siaya bende pod dhi nyime, gino ma koro kelo ng'ikruok e sekta mar thieth. Chik gi pend chik moketo ni pesa mar osara onego chul kapok okadho tarik 5. Mar ariyo en pesa ma ging'ado jotije manie sirikal. Ong'adgi pesa mitere loan, ong'adgi pesa mitere migawo mar thieth midendo ni SHA, to jog pesa ni ok giter kaka owinjore. Mar adek en ni nitiere migawo mochung' ne jotije te kuom osara manogolo barua kang'iso ni osara mar jotije onego medi kochakore higa mar 2024 gi higa mar 2025. Jo county government notamore medo pesani. Mar abich en ni ei thieth laboratory nigi jotich matin mokadho mok nyal sabo jo county. Kidhi e osuptal mar county referral, county government ondiko ji 6 kende, to jomodok gindike e ndiko moko lure gi chik mar ndiko. Deductions timre, but kose ng'adgi kaka especially marachi mogik en SHA. Iyudo ka ing'adi pesa ni iteri SHA, but kidhi access chieth to dak iyudo kata chieth. Ing'adi pesa ni loan, to iyudo at the same time inyisi ni nyinge ni ka CRB.